ambao wako na hapa. Hatuwezi makanika baraza kuletea simu wamesahau. Hizo simu ndio tulifanya. Hello? Nani mtu ananuka? Wakaenda kana. Watu mamboto. Uko sawa? Sawa, mko sawa. Uko sawa. Kama chukua hapo tulishia kutoka huko mpaka huko. Baraza bako. Bana bejos. Askari baba. Mimi la naona huko. Era mchako kijaba man. Hey. Nyuma wawe. Ija mbaba no.
basi kidogo hii. Poa poa. Sasa si mbaya. Huko tunang'ang'ania. Sasa Poa poa. unaelewa mawe hapa. Mawe karibu itumalize. Hey. Wow. Twende huko. Huko. Hey. Nataka kutupiga mawe. Nena? Unaona kama kuna kasi. Ano. Chako ikale kwa hii kivuli. Unaona Citizen 3 Land Cruiser Kakamega? No, back 3. Back 3. Mingi hivi. Ndio nakuambia alafu ni frame eh. Haya. Harakani kwa hivi mlemavu. I have to fight for my rights. Hata kama niko na nini, mimi sijaremaa kichwa, ni miguu tu. Na mimi nawaambia viongozi, I'm coming. Na ninakuja, hamtatufinyiria tena. This is your time. This is your time to go. Hamtatufinyiria tena. I have to fight for the rights of Kenyans. I have to fight for my Kenya. I have to fight for my motherland. For my motherland. This is my motherland. Ilipiganiwa, wazungu walifukuzwa, wakatoka hapa. We know this is a democratic country, and we know what the meaning of democracy. This is the government of the people, for the people, by the people. Nini unanirushia? Sisi kurushia hata mawe. Mawe siwezi kukupia. Hata siwezi kurushia mawe. Nini unanipiga na hii bwana? Mbona why? Why? Kama kidding. Kama kidding. Kama kidding. Yes. Kama kidding. Kama kidding.
Hii gari anatafuta nini? Askari tu. Hey. What? Niko Lorambi huko. Niko Lorambi kata zimeumana. Action. Hata huko sio. Hapa ni kuja twende huko. Wewe kwa news kidogo anione. Iko live sasa hivi. Angalia. Weka uone. Sasa
Tumewapima jibu. Hapo watuona kwa simu. Bana mniona kwa simu mniambie. Hapo. Wewe umeniona? Umeniona? Oya, nakuja tena uchukue huko. Uko hivi. Uko live. Niko live sasa. Panga mkuu ndio kujinyesha huku. Yanaweza mande kwa wewe cheki. Uko sawa. Lakini wewe ni shida. Ndio security zaidi. Wewe ndio ni shida. Sema kama ifanye kazi na fanye. Sema ifanye. Unanielewa? Mimi ndio zaidi ya wewe. We are Gen Z. Yeni nani? Baraza la Elwani. Wewe tukwambie ukweli. Ruto, tuko hapa na tuko na vitu zako. Ndio hizi tunasema tutadili tu na wewe Ruto. Ruto wewe, rudi kana yako nyumbani, umetibia ya kutosha. Na waache tuongezee. Hatari Wajakoya alisema tutakuwa tunauza nyoka, umbwa na hizi vitu zingine. Heri Wajakoya.
ndiye aliua. Kitu mimi nasema gavana tunakupenda, lakini wachana nao watu wako kando yako. Watu wenye wako kando yako hao ndio wanafanya wewe unakosa kufanya kazi. Piga kazi. Sisi kama majenzi, wachana nao watu ambao wako kando yako ndio wanafanya wewe unakosa kupiga kazi. Tunataka tu baraza endelee na makanika kualipa wewe ufanye kazi. Tunataka tu baraza endelee na makanika kualipa. Sasa kishiki mlango ya mtu tuka mtu. Tunadili na makanika na baraza. Ukiona vijana wanadili na maduka ya watu ni sababu ya wewe ufanye kazi. Piga kazi mti yangu. Utafanya kazi. Hello? Fine. Piga kazi. Niko busy kwa maandamano, tuongee baadaye. Piga kazi. Wapi hiyo? Piga kazi mti yangu. Siogope. Mimi siogope. Wanaokuja kuneko kuneo ni yeye. Waniweke bwana. Sawa. Eh. Tunataka vitu moto. Hatujapigwa tia gas bado. Ndio mali ya serikali. Lazima itumike. Hebu acha kupiga simu bwana. Ngoja. Hii watu wananipigia masimu. Haramu tupiga mpia kazi. Check. Uko wapi? Hebu kata simu, niko busy, kata simu. Haya, chukua hii sasa, angalia.
Tumekusanyika hapa leo kuonyesha nchi ya Kenya ya kwamba imewezekana kufanya maandamano bila kuharibu, kufanya maandamano ya amani. Ile watu waliendea tiketi. Hata nyinyi mtatusaidia kutoa mawe, si kamera peke yake. Boss. Watu wa press wanapenda hiyo. Hebu tuongeleze wache na yeye. Hao watu wanapenda hiyo kazi. Hakuna mazaka ilifanyika. Then watu kama wameuliwa. Then vijana wengi. Wakati Mr. President asikie sauti yake. Ukikuja kule ndio mnataka kuwa wengine. Mbona? Na hapo mtu sisi hatuingi. Sisi hatuanuchi naye. We are just doing this demonstration. Why? Why harass us? Why mtu harass? Hizi mawe mumejaza kwa barabara. Hizi mawe. Why mtu harass? We are doing this demonstration. This is our right. This is our right, man. Hiyo tiagas. Tutafute mahali pa kwenda, sio kijana peke yake. Hello. Twende hii kitu inatukia. Inatukia, tutafute turemuke hivi. Nilipitia hapo.
Toka hapo. Bro, toka hapo. Iko bado sana. Ni kweli kitu kinasaidia. Unataka maji ya Simba mko sawa? Kinasaidia. Itasaidia. Unasikia coolness hapo. Baba. Kamefika. Kamekuja. Tokea mato. Natuko. Hey. Hii ni fresh. Hii ni fresh. Afande. Saidia mimi. Haya. Sasa tunaosha mpaka nini? Oh, niambiwa kwenye macho ndani. Na miaka. Fanya fast break. Amina shindo na aka jamaa. Huyu mlemavu. Nini anafanya? Azini. Hata wapigi mwingine. Atoki mahali kwenye yako. Nikamlevi katani. Hey. Hii ni tamu. Shika. Wengi hata mimi na hata tukashikilia tu kamera. Unajua sisi tunachukua any time. I think ni kitu na kitu kuishara. Hata utalia. Utalia. Ndio mpaka leo. Sasa nikaanza. Nimepaka kazi yangu. Tugeuke. Jack, mtaka hapa chini Jack.
makeup chafiti. Hiyo tiaga. Hata usishika hiyo. Konea. Sawa. Tengenezee cable. Tengenezee cable. Utengeneze vizuri. Ni kirefu hata kiako kinaweza kutega mtu. Wana strategy. Tunakuletea sauti yetu, tunatutumia mapolisi, hutaki kutusikia, hutaki kusikia sauti yetu, ndio maana unataka tuvuliwe. Tunakuja kwa unyenyekevu, tunatutumia mapolisi. Hii ni haki yetu, hii ndio our democracy. This is our motherland. Why do this to us? Why, Mr. President? Tunakuletea sauti yetu, tunakulilia Mr. President. Leo unatoa mapolisi, wakuja watu wangamize. Asante sana Mr. President. The day is coming. Many again. It is lighted. Many again. It is for you, Mr. President. I'm saying that. Hakuna kunyanyasa tena. Zile wakati media wako na nguvu. Saizi media wako na nguvu. Wanaona chochote mnatufanyia kama wananchi. Na ni lazima tutatumia haki zetu. Please for us. Please for us. Justice for us. Justice for Kenyan youth. Justice for Kenyan youth. Na Susan najua hiyo ambapo ilikuwa na hekari ya bado. Ngoje, 2027. It's done. The day is coming. Mr. President. Kani tu hapo ndo muone hatakuja. Mkiendelea kwa kukuza ndio anakuja. Hapana. Hata kama ni order. Kupanga mawe hapa tulienda tukaacha. Wafanya nini? Bora mkuasilia waache kupanga mawe. Acha panga mpaka nini? Bora mkuasilia. Watapanga mpaka nini? Watapanga mpaka nini?
Hakuna kuua mayuti tena. Patrick, acha uoga. Kiasi kakumislead wewe kusoma na mimi. Mira na hivi. Acha kukimbia, nikiwa na wewe kwenye naendea endea hapo. Wewe unakimbia tunajisahau. Nini? Kama tulipata kijana akipinywa. Ya. Ulipata hiyo mdogo. Ndio usitupe kamera. Basi kwa kuona kwamba walikuwa wanatutarget. Ndio walikuwa wanatutarget ndio wabebe huyo mlemavu. Amebebwa. Ameshikwa? Anawasumbua.
kutoka mbele. Optical za kamera. Lakini hata mimi nimeelewa. Kutoka hapo hadi hapa. Unajua nenda tu. Mpaka huko ndio. Tuache hiyo kia gasi iende. Baada ya kitu hivi. Nifunge. Samdo. Ukitupiwa tegas, utaka hapo? Full speed. Full speed. Asiba. Ndio jamaa na huko maana alikuwa anasema nilikuwa nimemulika sana. Mgani? Safanye kile kilimleta kata kumlika rudi kwa nyumba. Akae na watoto wake. Songe. Sio kukuta Patrick. Sawa. Fungua macho. Fungua macho. Fungua. Fungua macho Patrick. Nimefungua sana. Ili yako ya kuposta ama unapeleka wapi?
Andapigia vitu kwa nini? Tachukua vitu bwana. Oparanya. Akupeka hiyo.
Pepo. Kwani inaleta huko. Utakuta mtoto kama haisi na. Ya kuambia maneno. Chanzo ya hii maneno inalikuwa vipindi anaona mwiko analeta watalelo. Utauzia nani? Unashatibiwa sasa. Piga story za nyingine sasa. Tunaona zaidi tuko kwa maandamano. Hapa ndio mitini. Bano.
Ama wanachukua mara. Eh? Nenda break kidogo. Sasa. Ndio. Kabisa. Sasa. Mheshimiwa. Kama ni 99 ni ambulance. Hapo test yetu. Ndio test ndio tunanyama. Nataka kuedit story. Hii ni tear gas. Yaani bado kinaumana. Huko? Baadhi walikuwa tutazunguka na kama tafaka huyu anakuja anakupiga. Sina demonstrate hapa tupiga. Anapiga mpira. hawa nataka vita. Anapiga na polisi kwanza kwa gari. Tunatoka polisi wanajaribu kuambia we are peaceful. Sisi hatujafanya chochote. Tunapigana kwa amani tuchapwe. Anatoa mpini anaanza kutuchapa sisi wenyewe. Tumekosa nini? Gender equality. Ongea. Oya. Wakenya mnatuona. Here is Kakamega County. We are having a peaceful demonstration. As you can see, these are our stickers. Our stickers hazina matusi. Ziko na peaceful demonstration. OCPD anakuja kama tumekaa tumetulia, anapiga maofisa makofi, washuke kwa gari watupike tena. Nimeepuka wanatupiga kwa nini? As a woman, nimeepuka a live bullet. That is very unfair. Kakamega, we want the law. Tunataka sheria ishike mkondo wake. OCPD atakuja Kakamega County. Tuna demonstrate atupige na marungu. Tumekwambia na gavana gani sisi? Mimi ni mwanamke. Comrade Power. Comrade Viva. Comrade Power.
alisema maandamano mengi tunakuja na maji, simu na placards. Mbona kukuja hapa hivi watupige? Kwa nini wakuja kupige? Personally nimepigwa kwa mkono hapa mara kama 3. Nimesimama hapa nauliza kwa nini? Hizi bado saa 11 haijafika. Kwa nini? Kama ni vita, waeke hiyo rungu na bunduki chini watupatie wawili hapa. Watupatie wawili mmoja. Mafika nani hapa? Unapika kwa nini? Kwa nini? Napika kesi hapa.
maandamano huko unakaa. Ndio fanya maandamano ya Gen Z. Hapo si Gen Z. Huyo ako na shida gani? Anasema ule lalo. Ndio para onda. Naingia huko sana. Ndani ya
Warudi watitoe hapo. Sio mwendo maandamano. Kama unakuja hapa. Walikuja tu hapo wakati wa kambi ile time. Ndio pia kawasaidia. Kini haraka hao kijana ni wazee. Kwa jamaa. Sasa naye kwa waipedangi kiwa zote. Pesa. Hiyo flavor kidogo itafanya vipi? Sasa. Hiyo ya pink ni hatari. Sasa ndio nilikuwa na kitu yangu. Tunataka mpaka akuje. Tunataka chebo akuje mwenyewe. Atueleze. Atoke. Akuja hapa. Everybody must go.
But I was thinking, sasa mpaka kidogo. Naona kidogo Niko na story nyingine ya serial killer. Yafike kule. Kule jamaa. Nilikuwa kazi. Sasa sitaki pressure sana. Hao jamaa tupeleke. Yakaramogi mana kakinene wang jo imari kanyo chiel kachiel wantiere e gwenge mopogore opogore kama bendi jong'anyo kachiel kod obila rakore kanyo e kaunti no ma Nakuru kama bende en ywaruok mosebedo kanyo kuom thuolo ma sani koro dhi seche 2 kama bende obila temo mar mondo mi oke jogo
ma osebedo katemo geng'o apaya. Komachielo mago jodak ma Karatina ma bende koro obago ng'anyo kanyo, ma Karatina nitiere kaunti ma Nyeri. Kakineno gisebedo ka gitang'o nyaka magina ma bende liekore ni obila no osebedo katiyo godo kuom jong'anyo kuom thuolo malach sani ma dirom sa achiel. Bende rakruok e kind obila kaachiel koda jong'anyo osebedo mana kamano, ka ng'ato rito ng'at mabiro diemo wang'e mokwongo mar mondo mi ng'anyo ma kamano kata rakruok machalo kamano mondo mi orum. Kaka inyalo paro nyaka Ramogi en ng'anyo mobagi e thoth counties ma pacho kae, ka bende koro rowere sundo piny owacho mar mondo mi oket telo e yo makare, mar mondo mi oked gi weche mag mibadhi koda weche moko ma bende giwacho ni ok gimor godo. Nyaka Ramogi en achiel kachiel e bombe kaachiel koda counties ma opogore. Ng'anyo bagi e county ma Nairobi, county ma Nakuru, Mombasa bende ne waneno ka ng'anyo ni nitiere. Gin counties kamoting'o counties ma Kakamega kaachiel koda counties mamoko e pacho ka. Kata bedo ni counties mamoko sundo tende piny owacho mar county magi, thoth counties obago ng'anyo mar sundo piny owacho mamalo, kendo thothgi osebedo kakoro temo mar mondo mi oging' apeyni maka kod kacha, gino ma bende koro kelo ng'ikruok mag yore wuoth. Ineno ka obila achiel kachiel temo mar mondo mi oket apaya maler mondo jogo manitiere e yorgi kata manitiere safar kik kos kama nyalo luwo. En rakruok makoro aneno kanyo ka koro rowere ma Karatina omoko mach e chuny apaya, kendo gikichore ka girito neno gima obila manitie machiegni nyalo timo kanyo. En rakruok makoro kelo kata koro chungo thoth ohelni kaluwore ni jodak kaachiel koda weg ohala oluor ma oloro dukni kaluwore koda tulo manyalo muoch e kinde rakruok machalo kamano. Jodak ma Karatina kata jong'anyo omoko mach e achiel kuom apaya, ka bende koro en ng'wech e kind rowere kaachiel kod obila ma bende koro temo kelo kwe e bombe mopogore opogore. Tinende Nakuru nenore ka gima koro kwe matin duogo e tok ka obila ne osebedo karakore kod jong'anyo bende mane temo mar ging'o apeyni kendo chungo moko kuom nyamburko mane temo kalo e apeyni mopogore opogore e bomano ma Nakuru. Moko kuom gi bende nyime kanyo ne waneno ko obila ne temo mako moko kuom rowere kendo soe nyamburko mag obila, ahinya rowere ma bende ne oyudi ka temo mar mondo mi oging' apeyni kendo oketh yore wuoth machalo kamano. Mano kaunti ma Nyeri e boma ma Karatina, ineno ka rowere omoko mach kanyo kendo giluorore e tie majno, ka bende nenore sani ni obila onge machiegni koda kuma jong'anyo nitiere. Motelo kanyo ne waneno ka gitang'o magina moko mane gikwano mathoth e lwetgi, maneno ni obila ne temo kedo go kata rakruok go kod jong'anyo, ka bende lipot makare mobiro yudo e weche manyien ma wang' ne bi e kinde mabiro. Nyaka Ramogi gin mano e chal mar ng'anyo madhi nyime e counties mopogore opogore pacho ka rowere onyono kar tiendgi ni telo mar piny Kenya ok dhi e yo makare, kendo pod gin gi dwaro mathoth kata dwaro mar ariya ma bende giketo piny ma gidwa neno ni sirikal mamalo otimo. Giwacho ni wach mar wuoyo cabinet kata sirikal mar Kenya Kwanza kende ok oromo. Gidwaro mar mondo mi jatend piny bende ogwe tao, gidwaro ni jalupne ogwe tao. Mago moko kuom gigo ma bende giseketo piny ni giwacho ni mago kotimore ka gibiro nyalo chungo ng'anyo ma pacho ka. Kamano wito paro mar chik mar omenda kod wuoyo sirikal ma jatend piny William Ruto rowere go pod wacho ni ok oromo. Bende gima koro nochako chwalo mach ne ng'anyo ma kawuono en kaluwore kod nek mosetim kata ringre jogo manokwany e kar dak kata kanyo ero Kware manitiere boma Nairobi ka, ma bende koro rowere wacho ni pok giyudo ler kaluwore koda thoe makamano ka sani ringre mar ji 10 oseyudi kanyo motere kar kano ringre ma City Mortuary. Kata bedo ni sirikal oseyango ni nitie achich moseyudi makoro itudo kod nek magalagala makamano. Moko kuom jopiny neno ni nitiere weche mamoko ma sirikal nyalo bedo ni pando. Bende rowere go kwedo wach mar
mako gi au yaye ka nyaka sani nitiere rowere mane olal e kinde ng'anyo kendo nyaka sani pok ong'e ndachgi ka bende gisebedo ka giwuotho gi pichni mopogore opogore mag jowetegi ma nyaka sani pok oyudi mar mondo mi sirikal onyal chiwo negi ler kotenore koda moko kuom jogo ma nyaka gi e kinde ni pok oyudi. Nyakoromogi mago jong'anyo ma Karatina, kaunti ma Nyeri, ma bende koro bago miel ka gimoko mach e chuny apaya kapod gidhi nyime koda ng'anyo margi, ng'anyo ma bende ibago e gwenge mopogore opogore e pacho ka, kama oting'o kaunti ma Kakamega, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Mombasa, kaunti ma Nakuru, e kinde counties mamoko. Bende motelo ne nitiere karawachne liekore ne nitiere jogo eko kara jonjore mane nitiere ng'amo chulo mano ore bombe mopogore opogore koting'o arunge ka gibayo e moko kuom bombe mane chano time kara mane chano bagi e ng'anyo gi e sane. Wachore ni moko kuom jonjore go ne ohew gi rowere kendo ne giwene rowere thuolo mar dhi nyime gi ng'anyo kata obedo ni e bombe moko to ne giwuok mager kod jogo mane nitie koda chenro mar bago ng'anyo. E kaka wach mar chal mar piny Kenya chalo gi e sani ka bende komachielo ineno ka e boma ma Nairobi obila pod ochung' akicha mar temo rango jang'anyo moro amora ma dibede gi gombo ma chunye di gombi mondo donje e chuny boma ka bende giketo arita makare ne boma no mar temo rakruok kod jang'anyo moro amora ma diponi nigi gombo mar donjo e i boma. En chenro ma kaka ne wawacho kanyo osechungo ohala mathoth kaluwore ni thoth ji ne ni kod luoro kata jo ohala ne ni kod luoro ni mwandu maggi inyalo kwal, mwandu maggi inyalo kethi, ngimagi bende ne nyalo bedo kama rach kaluwore koda ng'anyo mane ochan kawuono Nyakoromogi. Mago mosebedo katimore achiel kachiel gin ng'anyo ma bende dhi nyime e gwenge mopogore opogore e pacho ka rowere wacho ni nyaka sani pok giromo pod gintiere koda weche mathoth ma de giher mar mondo mi sirikal mamalo otim kotenore koda dwaro ma bende yande gisechano. Giwacho ni nyaka sani ok gimor kod kaka itayo sirikal ma pacho ka kata obedo ni sirikal ne osewuo kendo koro sani onge jotend migepe. Giwacho ni mano pok oromo kata obedo mana ni paro mar chik mar omenda ma higani ne osewito oko. Giwacho ni mano pok oromo, koro gibago ng'anyo kaluwore ni gin koda dwaro mathoth mar mondo mi sirikal ota chenro maka e yo makare Nyakoromogi. Mana kaka wechego bende donjonwa e kaka bende wabiro medo migi achiel kachiel wadok e boma ma Nakuru. Nishaongea nikachoka bana. Speaking is of our rights. We want you to listen to us. Tunataka usikize wazazi wetu. Hey.
Apa imetulia? Because ya mambo kwa sport. So umelinga gari yake. Twende hii. Ama jamaa wako job. Udah, ini aku bilang kurang. Tutaenda hapa kadhaa ndio kubaki.
Haya. Sawa. Haya. Haya. Kalawani. Nikita mpe sorry live. Unapiga live saa hii. Tupigia. Maji kwa wapi? Tumekimbia kuacha.
hapa tena. Hebu tukitibu toke hapa. Hebu tunaelewana. Ni mkae bana alafu mnakuja kuendelea. Ngongeni.
Hapa ni mzuri. Angalia kazi hapa. Ndio. Angalia kazi hiyo ni alikuwa. Angalia kazi. Angalia kazi. Where? Ikoonea huyu jamaa anapigiwa simu. You know is it?
Tuwaongeleshe waende nyumbani. Wacha tuwaongeleshe waende nyumbani. 690. Nimestabilize sasa, unaniona? Ile freeze tena wallahi. Kwenye ilikuwa mawe imeanza kuingia. Wacha tu press waingie peke yao. Record peke yao. Wamepata evidence ya kwanza. Wengine hawakoi. Haya, funga hapo. Chunga mawe inatoka huku mzee. Mawe. Brother, mimi sina ngo. Nilielewa what you are saying. Si ndio? Mkubwa.
hata ni muniue. Ulolo ya. Unakalisha mali yake, hata ni muniue. Hata ni muniue. Kill me quick. Mana kamano Nyakaramogi aneno ka koro kwe duogo e thoth bombe mabende koro rakruok e kind obila kod jong'anya notimore. Moko kuom apeyni koro oyudo fuong'ruok matin kendo moko kuom nyamburko koro nyalo wuotho maka kod kacha. Kata kamano ok gin weche matimore kaka pile. Ohala kawuono odok chien e bombe mathoth ahinya mago manobage ng'anyo kamoting'o bomano ma Nairobi. Nyakaramogi mano boma ma Karatina manitiere kaunti ma Nyeri ma mbele kanyo ne waneno rakruok mapek e kind obila kaachiel koda jong'anyo ma bang'e no to nogeng'o moko kuom apeyni ka bende ne gikwedo teko mathoth mane gineno kanyo ka gima obila tiyo godo. To ka bende ne giting'o moko kuom magina mane gilieko ni obila osebedo ka rakore godo kod jong'anyo. Gi e kinde ni aneno ka moko kuom bombe ma bende ne lich e seche mokalo koro sani kuyo duoge kendo wuoth maka kod kacha temo bedoe kata e boma ma Nairobi kata obedo ni thoth jong'anyo ne ok ochopo e chuny bomano. Sani koro nenore ka gima koro kata obila oyudo yweyo matin kata obedo ni seche machuok kende matin to rakruok maka kod kacha nosebedo e kendo obila kod jong'anyo matin ma bende ne otemo mar chopo e chuny boma. Kata kamano gima duong' kawuono e boma ma Nairobi en ne temo mar mondo mi jong'anyo kik chopi e chuny boma no. Kata obedo ni achiel ariyo adek moko nonyalo wuotho mochopo e chuny boma, apisas mag arita bende ne obedo akicha mar neno ni chokruok mar jong'anyo moro amora ok obedo mit kel chochni mar arita e boma no. Bende kineno sani to mana neno ka thoth bombe temo mondo mi duogi mak mana ni obila pod obedo akicha. Jong'anyo moko be neno ni pod pimo obila mar neno kaka piny chalo e weche kata chal mar weche odiochieng' ma kawuono e ng'anyo manobagi e moko kuom bombe kaachiel koda counties manitiere pacho ka bende koro rowere temo mar sundo piny owacho mamalo kaachiel koda moko mag counties ka gilero ni ok gimor kod kaka itayo sirikal ma pacho ka. Bende e chenro mabiro kata weche manyien wabiro neno moko kuom hinyruoge ma bende obedo kaluwore ni liekore nitiere hinyruok ma bende otim ahinya ne jofwambo e counties mopogore opogore e pacho kaka liekore moko kuom obila ne chimo mana tir jofwambo ma bende ne ni e lai mag-gi mag tich. En report kata en wach marach ka koro obila nyalo mana hinyo kata bayo magina kuom jofwambo ma bende ne odich ni e tijgi mana kaka apisas mag obila bende ne ni e tijegi. Mago gin lipode ma bende wabiro yudo kotenore koda hinyruok ma obedo e kinde ng'anyo, hinyruok mag jong'anyo kaachiel koda hinyruok mag jofwambo ma bende ne timo mana tijgi e odiochieng' ma kawuono mar bedo wang'u e kuonde ma ng'anyo mopogore ne timore. Nyakaramogi en ng'anyo ma ok obedo mayot kata obedo ni samoro chuny bombe mathoth ne rowere ok ochopie. En gima ochungo ohala e thoth
counties mapacho ka ahinya kotenore ni counties madongo kamoting'o Nakuru, kamoting'o Nairobi, kamoting'o Mombasa, kamoting'o Kisumu no bagi ng'anyo. Mano nyiso ni ochumi mapacho ka odiochieng' ma kawuono ok odhi maber kaluwore koda ng'anyo mane obagi. Bende nitiere weche mag kuo kama bende jonjore mane chalo jong'anyo ne omonjo achiel kuom dukni manitiere gwenge ma Kitengela e kaunti ma Kajiado mito kwalo thoth gik moko kama ne gidonjo e tesen mar mauta milogo mauta magimonjo moko kuom dukni mane ni kanyo, moko kuom magawa mane nitiere kanyo. Ka bende koro johala bende yuago lal magiyudo kopogore koda mago mayuago lal ni ne ok giyiepo odiochieng' ma kawuono. Nitiere johala mayuago lal ni omonjgi ma okwal mwandu maggi manego gitara ma ok ging'eyo kaka gibiro duoko omenda machalo kamano nyakoromogi. En ng'anyo ma okelo chochni maka kod kacha. Ka bende skul moro bende kaunti ma Kakamega bende koro ne obila odire iro malungo wang' ma bende ne okelo chandruok ne nyithindo matindo mane rik somo e skulno. Parni sikunde dhi nyime ne tam mar 2 ni kendo odiochieng' ma kawuono mana kaka pile jopuonjre ne ochopo e skul. Kuom hawi marach neno ni jong'anyo kata koro bedo jong'anyo machiegni kod skul, obila ne okiro iro malungo wang' ma ochopo e skunde ka nyithindo koro ne nitiere kama tek miwuoro kaluwore koda iro machalo kamano nyakoromogi. En ng'anyo ma osedhi nyime kuom thuolo malach e odiochieng' ma kawuono. Ka bende koro chenro mathoth ochung' e counties mang'eny ka ji ok ong'eyo ni piny Kenya gi e kindeni koro dichim kanye. Kaluwore ni rowere bende osingo ni chieng' juma ka juma, chieng' tich 2 gi chieng' tich 4 biro bedo odiochienge mag ng'anyo, kagiwacho ni ok gimor kod kaka sirikal tayo piny Kenya. Nyakoromogi bende wiwa kik wil ni wach mar thoe mag kware bende koro nomedo chalo mach e ng'anyo ma kawuono. Kaluwore koda ringre 10 ma bende osekwany e kware kar dak ma Pipeline Nairobi ka maliekore ni nitiere jal moro ma bende karo bedo ni sirikal wacho ni nitiere jal achich mosemaki kitudo koda nek makamago. Kata kamano jopiny pod nigi penjo maka kod kacha kotenore gi nek kachiel koda bende penjo bila kotenore koda moko kuom oganda ma osebedo ka pok ong'e ndachgi chakre ng'anyo ma ogik mane gibedoe. Gino ma bende koro jong'anyo sundo kara gitemo seyo obila kuom mako gi aoyaye gi thuon kachiel koda lal kod moko kuomgi manyaka kawuono pok oyudi ka adiera ibiro mana rangi kaluwore koda bura ma bende koro sani dhi nyime e doho ma Makadara kama kawuono achich mitudo koda nek makamago ne nitiere kanyo ne bura machalo kamano kata gie sani achejno koro geng'ne kuom thuolo mar ndalo 30 kapod itimo nonro kotenre koda thoe ne ringre jogo ma bende nokwany e kware kata ong'adi matindo tindo kendo twe e gunde. Gin moko kuom gik ma rowere wacho ni pok giyudo ler e wigi, omiyo ok gimor koda sirikal, ok gimor koda bad migawo, ok gimor koda obila kachiel koda kaka gitiyo tijegi ahinya e kinde rakruok makamano. Gie sani achiel kachiel mano kaunti ma Nyeri, moko kuom apeyni pod nitiere gi kite mane oket kanyo kod rowere kata bedo ni jodak moko to chal ka gima koro chako kwanyo ngimagi mapile. Mane chal gi kaunti mar Nakuru ka ji obedo akicha mar neno ni ang'o madhi nyime kaluwore ni obila bende pod okichore mar ng'iyo ng'ata maditem mar dhi nyime koda chenro mar ng'anyo ma bende osechungo chenro mathoth odiochieng' ma kawuono e thoth counties ma pacho kae nyakoromogi. Hinyruok mopogore opogore otimore ka bende mana kaka nasingo ni lipode mabiro nyime kanyo wabiro nyisou ni chal mar jogo ma oyudo hinyruok e kaluwore koda rakruok e kind obila kachiel koda rowere odiochieng' ma kawuono.
Natubakia hapa. Natubakia hapa tutakaa hapa. Hii tarushwa hapa. Nyama collected. Hiyo nairusha hapa. Bado hajachukua.
Nyakaramogi mano e chal mar boma Manakuru kachiel koda boma ma Karatina. Nyakaramogi mana ka osebedo ka walero ka en ng'anyo ma osedhi nyime kuom thuolo malach odiochieng' ma kawuono. Rakruok mapek nomienjo e bombe mopogore kind obila kachiel koda jong'anyo. Nyaka gi sani nitiere joma oseyudo hinyruok moting'o jofwambo kachiel koda moko kuom jong'anyo kaluwore koda ng'anyo kata rakruok mane nitiere kind obila kachiel kod jong'anyo. En ng'anyono ma bende osebagi kata obag kawuono e counties mathoth e pacho ka gi wach kata ageta mar sundo piny owacho mar mondo mi olok chenro mar tayo piny Kenya. Karawere ywak ni ok gimor kod kaka sirikal mar Kenya Kwanza tayo chenro mage. Kata obedo ni chenro maka kod kacha osetim kamoting'o wuoyo sirikal, kamoting'o wito oko paro mar chik omenda, kamoting'o duoko tich mar kazi kwa vijana. Rawere wacho ni podi ok oromo kasani gisingo bago ng'anyo chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen mar juma ka juma mar dhi nyime koda sundo sirikal nyaka chop dwaro margi bichopie Nyakaramogi. Mana achiel kachiel picha e boma Manakuru. Rakruok no bedo kanyo motelo ne mano e kind rowere kata kind jong'anyo kachiel kod obila. Kata kamano midhiambo masani thoth bombe koro chal ka gima kwe chako duogo kata obedo ni obila kachiel koda jong'anyo ochung' akicha mar neno ng'ata ng'ata kata obila mar rango ng'ata ng'ata maditem mar bedo kod paro mar chokruok kata duogo kelo tulo e chuny boma Nairobi, chuny bombe mopogore. Boma Nairobi dichieng' ma kawuono kata obedo ni ne thoth ohelni ne olor kendo ji mang'eny ne oluor ni koko nyalo betie. En rakruok matin tin makind obila kod rowere kaluwore ni thoth rowere kata jong'anyo ne ok onyalo mar chopo e chuny boma kaluwore kod arita mapek ma obila ne oketo. Kata kamano gwenge ma oko kama oting'o Kitengela to rakruok mapek ne owuokie kaluwore kod ywaruok mane nitiere e kind obila kachiel kod jong'anyo. Nyakaramogi gi kinde ni adwa ni mondo mi awei kidhi nyime kod neno sinema mopogore opogore e counties mopogore opogore kaka ng'anyo machalo kamano dhi kaluwore ni gi kinde ni piny koro imore kendo kata sa mar ng'anyo kaluwore koda chike ma pacho ka dhi mana karumo. Omiyo akwayo ni mondo mi aweu gi kanyo gi pichni ma bende uneno e wang' jowi mari kaluwore koda ng'anyo ma bende osekelo kata osechungo ohelni mathoth e counties mapek mathoth e pacho ka bende chenro mago chumi kawuono ni to nenore ni kawuono onindo. Kao kamano erokamano kuom kao thuolo mari mar bedo koda e chenro ni duto chakre sa 7 mar odiochieng'. Nyinga Simfros Okinda. Singiu unaongea? Singiu unaongea? Tutapigwa na mawe hapa. Unajua mmekaa place nyingine.
Sasa ndio hao wanakaa hapa. Ile madam. Yaani tushiko wote. Tuto must go. Hata wanichukue wapi? I'm just here like a Gen Z. Hizo kazi watupee. Budosi, leo. Kama ni wakola. Bro, hata kujionyesha pana. Mawe bro. Nitamea watu. Nitamea watu. Sinioji kidogo. Yeye umejioji.
Unataka bite ya huyo pasta ama uitaki? Ya huyo bishop hiyo kanisa is part of the story. Bro. Tabaka wapi? Niko nazo. Utaacha kadi ofisi? Utaacha kadi ofisi? Yeah? Like as in, unaenda after? Unaenda? Acha kadi ofisi hapo kwa desk. Niaje? Mambo imechemka. Acha tusonge hapo. Bado mnaandamana? Hatujamaliza shughuli. Na bado tunacheti ndio mbaya. Sasa huyo jamaa sisi. Hata wamwage nini ama vikara hao ndio tunataka taxi yetu masanje tunalipa na taxi yetu kwa nao. Kwa hiyo ni habari kabisa. Mungu anyele. Kwanza niko na tiketi. Kwanza niko na tiketi. Ndio hiyo. Ujue mimi ni denti ndio hiyo. Ndio hiyo. Hebu isike hivyo. Na inua tu juu. Inua juu. Ila masilisho. Bado kontana imeisha. Imeisha. Imeisha hii. Imejaa hii. Hii ndio unaona. Imeisha sio unapiga kiberiti bwana. Unaona ujue kushika. 2020 imeexpire, ime expire, hii hadi sikali. Nataka ninapitisha hii kipitisha kwa. Ndio sawa taxi. Acha tusonge hapo. Ni bangi. Kwa kweli ni bangi. Bangi baba kulesi. Watoto disable na mwenye mtoto wake hapo huko. Huyu ataongea. Kuna mtoto disable za 14 years. Unasema mliatakiwa wapi? Watu bado itatana kuolea kokeza. Ngoja. Nilikuwa nimekuja kuchukua mtoto. Sawa. Mtoto wangu amesinizi huko karibu akufa. Alikuwa anataka akufe afanyie nini? Ama anataka wakule nyama yake? Hapana, kwa hiyo uwanja mdema ipigwe risasi tambani. Nikipigwa risasi mtoto wangu ataachiwa nani? Ataachiwa nani? Mtoto amepigwa risasi. Ndio ile picha bro. Ona wewe unakuwa best yangu na mpaka tunaona. Unapigwa risasi mzuri.
kila siku kwa mama. Ngoja kuletea uone mtu. Ujiona mwangu unaweza uonyeshe hii picha. Kuja ni drama. Oya. Wewe si kuja hii side. Kuja hii side. Kuja msaa citizen. Ama iko wapi? Alafu hapa polisi wapita nao. Nini ndio? Hapa hivi tukiwa hapa tu. Mtu ameshindwa kazi analeta maaskari kwa nyumbani. Umeingilia hapa ikatokea kwa maoni wewe. Wacha nitoe maoni. Na mripoti kila kitu ni wewe. Wacha nitoe maoni. Check nini hapa record nitoe maoni. Hii ni damu. Weke live. Hii damu. Oya. Si ni record. Weke live. Acha kumtenda. Weka live hapo. Hiyo ndio. Penda hiyo. Unajua huyo mtu sasa niweke mimi sasa tuweke live. Unaona kama mtakata si tuweke tuongee kidogo. Acha hiyo. Nataka mambo acha youth leader ongee. Acha youth leader ongee. Mkionekana iko sawa. Haina shida tuache tuongee. Sote tuongee. Haya, iko sawa ina record. Iko sawa. Ile sahihi kujia hiyo. Leta microphone. Sasa hii ni picha tu. Ni picha peke yake. Leta microphone tuongee. Ni picha tu. Leta. Unaona hii? Weka wewe microphone ina ni hii na record kweli. Sasa sikiza. Siwezi record. Kadi imeenda kwa edit story ya jioni. Na sasa hivi tuko live. Hatuwezi kufanya chochote. Nimeshikanisha. Siwezi record kwa sababu kadi imetoka imeenda kufanya story ya 7. Sina kadi ya kurekod. Na tuko live. Sasa ni picha zinachukuliwa tu tukiwa live. Sasa live. Songe pale ofisi, niulize kama bado anachukua ama mmetuacha. Tunamtoa referendum, tunataka referendum. Mwami, urialele. Ezi hanje. Ati kutukunia tu kerego tukunia tukolangia. Nataka pesa kawa. Tunataka pesa kawa tu. Lakini tunaendelea ile kuikunia kwa pesa kawa. Ndio mto. Ndio unaokuja hivi. Kama kitu. Unaokuja hivi. Kama kitu. Leo ni ndio na miaka mingi
Ipi? Ando itu. Baca. Bro. Dada hapo mtiga hii karabati. Mbona kwa raia kwenye nini? Ndakana mara moja. Nimesaidia matatu ikapata pakiti nyingi sana. Haina watu wa kubeba. Shika jaribu ubaki hivyo tuone kama kwa life ama tumengolewa. Mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 10.